chalo kaka incentive margi koso bedo yo machal nade. Kana ni mondo mi atieka kama osuru ni bedo kaka imedo kata jok mosebedo ka keto osuru margi ni malo mondo mi girang ni kae bende giyudo osuru kata ochul gi kendo mano wacho kata ni inflated tax refund claims gichal nade kama gintiere. CP Evans Ogutu, bende iparo ni nitiere sectors moko madhi bedo kaka yudo lal kalure kod incentive maponono gisebedo ka giyudo kuom refunds manya bedo ni nitie, to koro jok moko osebedo ka timo yo makare ema koro keto gi kamaro marach manya bedo ka ni koro jok moko nya bedo ka ni ponono ok gidhido refunds magi kalure kod timbe moko maricho mosebedo ka timore sector ni mano mara uchumi marwa. Nitie mag puo, nitie mag loso mwandu mopogore opogore, ponono nitie mamoko bende manya bedo ni dhi bedo kaka imulo. Seche mane ajaso chudo mara kata kane SKRA kao chudo mare kuomwa, to ibro yudo ni at the end of the period mar that financial or fiscal year iyudo kichulo pesa moloyo pesa manonego bed ni imiyo Kenya Revenue Authority. Koro they calculate based on the formula gima koro iluongo ni tax refund. Tax refund ni the only problem mare ni ka onge system in place tinyalo yudo ka jok moko inflate kata nitiere gima iluongo ni collusion. Collusion en niya, an kaka ng'at mane dwaro jaso refund na adhi awinjora gi ja Kenya Revenue Authority moro so that we can do system documentation mamiya pesa moro mang'eny moloyo pesa mane ngaduoki, but because it is Kenya Revenue that has given it out, onge kaka nyalo wacho ni mano pesa mayo sirikal. Koro nyine ang' biro toka to koro kao share ne e pesa mano ugoro nani mano pesa ni mwaduoko ni. Koro magie emane sirikal at National Treasury oseng'iyo niya, pesa mwaduoko oko the system that is in place nigi a lot of loopholes e gimomiyo gitemo restructure gi. To jok manyocha claim gi e yor ratiro to are not going to be affected as much. Chutho Cleo gima dadok e chien kanyo matin mondo mi anyisi budget mwaneno masani en gi gik miluongo ni green to gi red. Nitie gik moko minyalo wacho ni oberie, to nitie gik moko mineno koriche. Nitiere gik moko ma wanyalo celebrate sani ni beyo, but at the end of it, gini en mana tuo moro mwagaya to buro deyo, kata nyalo bet marach mbele. I want to give an example sani. Sani nyocha kane nitiere issues mane nitiere 2024 finance bill and the budget policy statement, ne nitiere a bullet gima nyalo wacho ni loan mano okaw some 10 years ago mano chuno ni nyaka wachul mano iluongo ni Eurobond. Kendo gini nomiyo economy wa nikech ing'e ni debt is a fast charge, en mikuongo igole kokichak igole expenditures gi. Tiyudo ni moduogo kaw gi National Treasury mondo mi ochulogo kendo otimgo iluongo ni budget support system, iyudo ni okawe e interest mamalo moluwo mane olacha. Wachalo ng'at ma ni e Shylock to ni kao simbi imiyo ng'ato ni dhi duoko ne ni 100,000 moro ni dhi duoko sani. Tidhi yudo ka 100,000 ni ongego, tidhi kao 120,020, idhi kao loan moro mar 120,020 tichulogo to nitiere moro ma pod odong' 20 moro ma pod dhi dong' ma nyaka be ichul. Manyiso ni ikao nengo loan mayot, ikao moro mapek ichak itimo nade, inywande godo. Koro at the position kaka nitie sani Cleo, the budget structure and the National Treasury should come up clean in the debt repayment structures ma sirikal ni godo, mondo mi kik bed ni another administration mabiro biro mbele wan wa joma tindo pod gini wadhi romo godo mbele. En adieri ne the structure magichako timo sani nigi greens magi. Kaka mokwongo, cost of living, gidwaro ni kik gimedo ushuru manitie sani oseketowa kata pesa onge lwet jopiny. Koro one of the green parts maneno ka sirikal timo ni we improve the cost of living mag japiny mondo even the purchasing power margi omedre. Sani nyaseneno ni stabilization be nitiere gik michalo kaka exchange rates mag dollar be sani koro iyudo ka chon nodhi malo kabisa to it's a little bit stable around 129 or 130. And then iyudo ka gitemo kao pesa
gikete sectors ma ginyalo konyo oganda kaka mag thieth. The problem ma wan go in the structure mar in administrative policy en pesa mokaw to kete structure to kopoge within the first schedule maber ma pesa monego dhi e county to gi moro ma pod nitie afya house ka be pod nitie tuomruok emiyudo ka absorption rate of those pesa be pod ok bikonyowa nikech iyudo ka pesa madhi e county level tin ma kata kiwuotho kidhi tiyudo ka pesa onge yath onge osiptende the structures ma county mag thieth ni maricho to most of this money is still being withheld at national level. Koro as much as there are green levels nitiere red flags manitie kanyo. The structure marwa mar loan ok ber. The pending bills ji mang'eny even at county level and national level osetamore koro timo ohala gi sirikal because of the accumulated pending bill mok chul. Iwinjo. Sirikal should come up with a clear structure in this budget on how the pending bills will be, pending bills mantiere, ibro timro konade, ibro tieki. Koro kaka sani, ingeni gik moko mwatemo wacho ma sirikal datemo adopt niya, why cash basis of accounting to accrual, these are policies gik mana watemo lieko, even dalo machon, to nogi implement gi. Like now we are having the idea of a zero-based budgeting, but the structure as it, can it allow for zero-based budgeting? Kore mumi wacho ni budget as is sani, en gi red flags to gi green flags. Erokamano. Agoni erokamano.